Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendona osechopo e studio ka. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en nyakanye, entiere kod lony mage e weche mag ngima makare gi kae to wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni penj laktar. Erokamano. Iluonga ni Millicent Oloo, an nya Ugenya, awuok kamone Ukwala. To Nairobi kae atiyo e hospital ma The Nairobi Hospital. To an nurse ma otimo general nursing, kae achaka timo nursing ma konyo jotuo ma ni ICU. Kae bang'e achaka timo mainly adil gi tuo mar adundo. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi kendo amor mokalo ni yudo thuolo mondo mi wago mbaka kotenore kod ngima makare nikech chenro mar penj laktar ka wacho ga ni ngima en mwandu. Kanyalo penja kotenore kod tich mitiyo. In bende nyalo yie kodwa ni ngima en mwandu. Ngima en mwandu kalure ka wang'iyo seche ma ng'ato tuo to en mzigo kuom joode kaachiel gi jok ma machiegni kode. Nikech mondo mi idhi e hospital nyaka bedni in gi pesa ama insurance manyalo miyo idhi e hospital manyalo rango ngimani ama manyalo miyi thieth makare. Kato kata kwa we jok madongo inyalo yie koda ni kata nyithindo ka gintiere kod ngima mokare ok gibidhi e skul e yore makare kae to kata ngima gi makiny ok wanyal bedo godo gadiera. Manyiso ni wawacho dhok achiel ni ngima en mwandu. Koro gimane madinyiso ogandawa kotenore kod weche mag ngima makare kapok wadonje e twak odiechieng' ma kawuono. Maduong' kuom wach ngima ama mondo ng'ato bed gi ngima makare nyaka itim gik manyalo konyo ngimani kalure gi ng'iyo ni chieng' machielo ama kaka imedo tiyo kaka higni medre ibo bedo ng'ama chal nadi e higni go. Koro wan mang'eny wanyalo chiedhi kibire hospital but kapok ichopo e hospital initimo ang'o mondo kik ichop kama ibo bedo kod tich ma bire hospital. Ngeche kwarango kionge insurance maber kibire hospital ma idwaro ni koro kawuono mondo wachiedhi ok wadhi nyalo. To kopo ni duogo ni koro idwa golo pesa e mfuko ni suptande masani ng'eny gi kata jok miwinjo ni dhi oko mar Kenya en gima ibo dwaro ni mondo ibed kod pesa maber e mfuko. Koro emomiyo wanyalo wacho ni ka en wanyisi ni iyudo tuo mar skar ok oripo bed ni ichamo gini gi gini tiweyo. Kowacho ni chieng' ma kamae oripo bed ni idhi neno daktari idhi lime mondo ing'ene gik manonyisi ka dhi nade. Nitiere problem moneno manyien ama idhi maber makoro oripo bed ni kaka nonyisi no kaka oripo bed ni timo. King'iyo ofuko ji mang'eny ok chalre. Nitie ng'ama bo wacho ni we achiem maber kiny nadhi e hospital. Kata ka yudo sukari kata ka yudo remo maringo matek abo dhi e hospital. To ng'eny wa kwang'iyo aparo ni ka ng'ato onyisi ka daktari onyisi ni rang kilo ni mar ratili rang tuoni mar sukari kik icham chiemo mae gi mae aparo ni beche yot moloyo kiwacho ni dwa dhi e hospital. Ma kik irit mondo mi chop e hospital kinyalo geng'o to geng'a. Adwa ni wadonje e twak achiel kachiel tuo mar adundo kata heart attack kaka thoth ne wachiga kod dhowegi en ang'o? Heart attack kwang'iyo maber kalure gi kaka ji wache oko kanyo en buok mar adundo. To buok mar adundo lure ni iwinjo gi wach moro marach isebedo kituo in gi tuo mar sukari in gi tuo mar remo maringo piyo piyo koro kalure gi gik matimre ibo yudo ne koro kwarango kaka picha ma wan kod kaeni gima waluongo ni leche mamiyo ring adundo mi adundo bedo ni nyalo gocho maber iyudo nitiere remo modhiyo bo oloro mfereji no koseloro mfereji no bo nyiso ni remo no donge remo mating'o oxygen remo mating'o nutrients ma en chiemo to remo mating'o remo no kako ting're no duto en modhi omiyo adundo no nyalo gocho nikech omiyo what we call a good supply of nutrients oxygen. Inyalo chunga mondo mimori pimnwa koro ma en picha mar adundo kanye ma wantiere donge. Koro watung'iyo tuo mar heart attack kata tuo mar buok mar adundo. Itemo pimonwa kaka thoth ne remo ringo kod tich mar adundo kanye kama pod wantiere ok kamano. Koro gima timre ka wachiemo ka higni be medre tiyudo ni gima waluongo ni calcium gimo
gidhi to gipong'o i ler, koro ler en kae. To ler wan kod ler adek i adundo mangima. Wan gi man kora chwich, lweti ma kora chwich gi man kod badi kora cham. Koro man badi kora cham ema gine kuma duong, kuma yani iluongo ni the pump, ma iluongo ni pomp ma kubo miyo adundo gwecho. To man badi kora chich en otiyo kama koro miyo adundo ni gimiluongo ni heart rate. Mwakwano gane heart rate wa uripo bed 70 or 60 to 72. Koro kaluwre gi kamano kimedo chiemo higni be medre, yedhe be okimuony maber, sukari be osedonjo. Tiyudo ni koro kama ler mar adundo. Iyudo ka gik mwaluongo ni calcium gi mo, which is called cholesterol, gipong'o kae. Koro mondo mi adundo bed gi buok, nyalo bedo ni ocham gine calcium no opong'o nus, ama opong' en duto. To by the time miwinjo ka ng'ato wacho ni ng'ato yudo heart attack, like let's say 80% ma jok ma gi tuo mar adundo ma adundo gi obuok, ibo yudo ni kae duto opong' ma koro onge remo mabiro koni. Koro ka remo onge mabiro koni, bo chuno ni koro kama dongene ochakre gi kuma duong' kae kobiro kuma pipe no puote, kochopo kae to kuma onge remo ni, koro kae mabo bedo ne iluongo ni infarction. Ket ka gima koro otho, keche onge remo, onge oxygen. Kose tho to bas koro ibo yudo ka jatuo ni biro ni owinjo tuoche, owinjo like rem e kore, okonyal yweyo maber, ogamo yweyo, bas obiro. Koro kwang'iyo nikech nitiere gik mwatimo mondo mi wang'ene in kod heart attack. To koro bas wawacho ni ng'atni obiro gi heart attack ma en buok mar adundo. Daher mondo mi pimnwa ni buok mar adundo ni, kaka winji pime ni, ochal na gima serious. En ga serious machal nade? Buok mar adundo wawacho ni nitiere moko matimre mamos. Matimre mamos sana timre jok mamiyo. Ng'ama miyo sama kata ochako tuo, to ochako paro nyithinde, ochako paro jaode, ochako paro gike mane ode. Koro ochako wacho ni aneno mana ka en leny. We amuony antacid, the worm na Actol mondo amuony. Ok obi dhi e osiptal. Ibo yudo ni mine ma oseyudo tuo mar sukari, rem no kubibiro matek kaka ng'at ma onge sukari. Nikech ka in gi sukari to nerve endings magi ok bi passive, ok bi winjo rem no kaka ng'ama onge gi tuo mar sukari. Koro ka in miyo isechopo in kod tuo mar sukari, iyudo ka ibo bedo kiwacho ni aparo ne en tuo mar adundo, aparo ne en maybe heartburn. Koro ibo yudo ka ng'ata aina no ok bi biro e osiptal. To mani ibo yudo ka rem no be ok medre. But sama koro wawacho ni mae en what is called an active heart attack. Mani bo yudo ka jatuo biro nikech rem no ok rum. Kati bet piny ok rum, kati yweyo ok rum, kati muonyo yien mo wacho ni bo medo yawo lerbo ok rum. Koro ibo yudo nikech rem medre. Wawacho ka ni sama rem chandi, iwacho ni adwaro ni wachna kaka in Ruth, koro adwaro ni wachna ni rem no iwinje at 0 ma en matin, ami winje at 10 en mang'eny. Ibo yudo ka ng'eny ji wacho ni en at 10, which means ne ong'eny ma en gima ok inyal kata describe. Kipenjo kata ng'eny jotuo bo nyisi ni akia na wachi ni na winjo nadi, but awinjo mana kama anyalo tho. To ng'eny jotuo kopo ne ok idhi e osiptal to kimuonyo aspirin, to kiringo bidhi e osiptal man machiegni, to ok wawacho acha osiptal ni any hospital. Wawuoyo about osiptal manyalo miyi yedhe to nyalo teri buyaw lechego within 6 hours, mano secha auchiel. Inyalo yudo ka koro wawuoyo about ni Ruth onge kendo. Koro ng'enyne tuo mar adundo kok ichako go chon to inyalo yudo ka itho. Thothne ok ang'eyo ni magi gin mana weche ma wachore e corridors kata pap e chirni kuonde mopogore opogore ni buok mar adundo nyalo nego ng'ato. Iwinjo rem no dichiel te kaka onegi kamano, en adier? Ntiere ariyo kaka nasenyisi. Ntie ma waluongo ni silent. En very mild, ten miyudo ka ji wuotho kode. To chieng' mobiro nikech pengine nobiro to okikawo, no, en very serious. Chieng' mobiro mar ariyo to emiyudo ka ng'ato nobet piny kata kowuok e puodho achiemo to nindo bok ochako chung'. Mane gima timre. But ken ma ochakre ma
onge relief, onge ne abet piny, iwinjo ka iwinjo maber, amuonyo aspirin, iwinjo kiwinjo maber, ntiere yien mwaluongo ni nitroglycerin, mamedo yawo lechego, imuonyo mano, pod iwinjo ka litno ntiere. Ken mobiro mos, to nyalo negi. To ken mobiro matek, koki iringo piyo piyo, to seche auchiel, ka in gi bahati, inyalo bedo ni ionge. To kiringo bidhi piyo piyo, wawuoyo gani the best time in 0 to 60 minutes. Mondo iduong olang mane hospital, kuro wach kaka ibiro Nairobi Hospital, iduong olang mane casualty wa, bichop koro kumatiye ma en cath lab mwadwa ni wayaw lechego. Oripo bed 0 to 90 minutes. Ma en gima kaki chopo, tiwacho nwani winjo kamae, to watimo test go, to kalure gi kaka be wa monitor i, to waringo kodi, to mano wanyalo konyi. Aneno ka wantiere kod picha moro ka picha ni hapa ni koro oyare maber. Mama en ler mar remo maringo e adundo, to kaka wanene ka okang'e ni gin moe ka kachiel kod calcium mani wacho ka cholesterol ma odhi mopong'o iye kanyo makoro thuolo tin maremo ok nyal ringo maber. Picha ni hapa nogole maber mokalo. Koro inene picha inyalo chunga chunga. Inene picha ni wawacho ni mae en tuo mochakre kaka wamedo higni medre. Kane watindo Ruth ne watugo oko. Inyalo tugo wach ni odiechieng' te ma ka mama wuok oluongi ni duogi, it is okay. But sani kanyisi ni Ruth adwa ne chakre okinyi nyaka saa kata auchiel. Ibo neno na afadhali itho ya e pinyni. Koro gima timre kaka wamedo dongo, to wamedo tiyo. Ichiemo, okitim exercise, mano namba 1. Kaka higni be medre, kawuono wan jok man Nairobi gi taonde mang'eny, wachiemo kama en Christmas. Iwacho ni dwa chamo gweno sani, ibo kata kama ibeteni ibo keloni. Wacho ni dwa chamo ringo mobul, en kamano. Chon ndalo kwere wa gi mege wa kane gidongo, ng'eny gi kata wan nyithindo moko baby wadonge e utego. Ka wendo no biro, eka uchamo gweno. Ka un gi welo, kamano. Ka en Christmas kamano. But wan sani wachiemo marachi. Wacho ni dwa chamo pizza, dwa chamo whatever you want, ibo keloni gi kae. Koro ibo chiemo, ichamo giki mihero, chwe madhe kong'o, idok inindo. Dendi en kaka pump magari. Iketo full tank, idhi bet ipake, onge kendo kinyo kang' di med moro. Koro gima timre, kaka miaka medre, wakao, wachiemo, mo, gi calcium pong kama. Koro magi luongo ni red blood cells, magin part mar remo. Kagiseneno kama yo timre, chieng' ma in kod an activity like itimo exercise, iringo, in up and down naturally, ichapni. Gineni, partni. Nikeche, dungene remo, temo kalo. Sama giriyore, kama calcium ni obeti, ma waluongo ni intima, obedo weak. Kobedo weak, ka remo medre, obo wuok, gicho pudhre. Kose pudhre to dhiyo, koro ngineno kaka kae wawacho ni obo wuok kae ma kae duong', obo wuok malo kae duong' donge. Kobiro kochopo kae this. Koro remo omakre kod calcium no, gidhi gidino kanyo. Kose dino kanyo, koro kichako winjo rem no. Kotenre kod twak mosebedo godo dakika matin no, iwacho nwa kacha ni kaka higni medore, tije ma ji tiyo, chiemo kaka ji chiemo, mago duto tentiere kaka nyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod buok mar adundo. Moro ibo mulo nwa ka kwaseduogo kwasekawo yweyo ni jomage bende mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod tuo mar adundo. Kopogore kod rem, ranyisi mage bende ma ka ng'ato winjo to nyalo bedo kod buok mar adundo. Nikech ni wacho ni onego bed ni ng'ato ringe osiptal mapiyo kaka nyalore. Yena wakawo yweyo kwaduogo to kanye mwachako godo. Kik idhi mabor kik isudi. Ma en twak mokadwa no bai kata nyiriri achiel waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Skiza chapa ushinde. Haririchi? Yes. Huyu dada? Namuona Anjili. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Yeah. Mlikuwa mnajenga. Yeah. Ndugu zangu,
wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata milioni 1. Asante. Skiza chapa, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Jomage mantiere kod thuolo mamalo mag bedo kod buok mar adundo. Namba 1, Nas Millicent onyisowa kacha ni igni kaka medo sudo, chiemo kaka ji chiemo, ichamo chiemo mage, bende ijako dendi kata itimo exercise. Pono ni mago duto kitim, mago gin moko kuom gigo manyalo keti thuolo mamalo mokalo mar bedo kod buok mar adundo. Kopogore kod mago, mage kendo manyalo miyo ng'ato bedo kod tuo ni. Waketo gi classes ariyo. Waketo moro ma iwacho ni gin gima waluongo ni modifiable factors. Ma inyalo timo mondo ogeng'ni tuo. Kitimo either exercise, you lose weight, iduogo ratil maber, then wanyalo wacho ni mago gik ma nitiere gima inyalo timo mondo kik iyud tuo mar adundo. To nitiere gik ma wacho ni onge gima inyalo timo. That is the non-modifiable. Onge gima inyalo timo ne onyuoli e family manen kod ng'ama ne otho gi tuo mar adundo, ama ne oyudo tuo mar adundo. Babau, mamau, ama wadeni machiegni. Mano onge gima inyalo timo. Nikech mano en mar family. Nitiere moro ma wawacho ni miaka kaka wawacho. In baba ma nigi higni 45 kadhi mbele. Nikech sani ne wawacho ga ni higni 60. But sani kalure gi chiemo gi kaka bende watimo timbe mamuono, wachiemo marach. Iyudo ni wan koro higni 45. Ng'ama dhako, ng'ama miyo, tibo yudo ka omednwa higni 55. Kalure ni kapod idhi malo to in gi gima iluongo ni estrogen. Makonyi in protection, konyi mondo okonyi kik iyud tuo mar adundo. Koro joma miyo 55 kadhi mbele. Joma chuo 45. Waduogo warango as long as ni in jarateng. Ibed ni in America, ibed ni in South Africa, ibed ni in India, kin jarateng. Yot mondo yud tuo mar adundo. Gima wacho en ni ng'enywa
jok ma ka wachne ka in Africa kae chieng midhi e hospital en chieng mituo onge ngama bo wacho ni kawuono adwa wuok adhi ane daktari mondo timna gima iluongo ni medical exam oragna ni shida ni kanye tuo nyalo bedo ni nitiere ma ok ang'eyo koro mane mi bo yudo ni ng'enywa tuoche mang'eny wayudo samo tuo no osemedre kae iduogo rango jok ma iluongo ni gin kod type A character ma in giki nyaka dhi kamae kiwacho ni ji luwo ndarani to nyaka giko ma ka ng'ato go kona kama to already pressure chako maki iwang ichwanyri koro joka aina go ibo yudo ka nitiere gin yot sana mondo giyud tuo mar adundo then iduogi rango koro jok ma madho ndawa jok ma madho kong'o jok ma koro tuo mar sukari jok man gi pressure man malo mon koro ma jok ma miyo mosechopo higni 55 koro ionge protection mar estrogen chande kae nitiere koro jok ma miyo man higni mag yudo nyithindo gitiyo kod contraceptives koro contraceptives ng'eny contraception gin kod gima giluongo ni they make you get those clotting factors koro iyudo ka remo poto koro yot sana mondo iyud tuo mar buok mar adundo mago koro gin gik ma inyalo konyo ka ing'eyo ni kama e moripo bene yath ma kama e moripo bene amonyo to iweyo to wachako wadwaro ni yo machielo mago koro gik mwawacho ni magi gik minyalo konyo mondo kik iyud tuo mar adundo to moko ma akwongo wacho ang'wen kande to onge gima inyalo timo kaka nochakre chiegni yud tuo mar adundo ma iwacho ni ka ber to nego bed ni ji dhiga dhia e hospital dichiel kata e higa itimo ni nonro ing'iyo ni to dendi chal nade remo ringo nade adundo gwecho nade moro inyalo fwenye chon kapok odhi ahinya mondo miyud kaka inyalo geng'e mulna ranyisi kopogore kod rem nikech niwacho ni en rem ma bende wadhi classify chakre 0 nyaka 10 nono nyaka 10 ma ng'ato nyalo wacho ni winje nade awinje 9 ka tiende no chiegni ga 10 en gima en rem ere kaka kopogore kod remni ang'o kendo ma ng'ato biro winjo manyiso ni ng'ato nyalo bedo kod kata entiere kod buok mar adundo rem mowuoyo ok en rem mibo wacho ne kora rama ibo yudo ka ng'ato nyisi ne gibiro ka gima gitimo gima oluongo ni classical sign iyudo komakre kama to wacho ne sister ama daktari awinjo rem kipenje ni kanye obo nyisi ni koracham dhie bada koracham dhie ng'uta koracham dhio lemba koracham mano nyisi ni ok ena rem moro amora mar kur mar ariyo ibo yudo ka ochwero luya ibo yudo ka pono ok ukonye sana nitiere jok manyalo ng'ok amonyisi ni awinjo kama nyalo ng'ok nitiere ng'ama bo nyisi ni ok anyal yweyo ok anyal gamo muya maber awinjo kama muya tin koro ibo yudo ng'eny gi wabo medo gi oxygen ibo yudo ka ng'ato nyisi ne awinjo kama liech ubete kora ing'e moro mwinjo kama kagima en gi osigo mapek ma ikia ni nyalo wacho nang'o remo mibo yudo ka ena ni rem makor opogre ahinya gi rem mar buok mar adundo kata kinyise na arabed piny wek wuotho nikech pengine no wuotho onyisi ni kata bet remo krum kata anendo remo krum nikech nitiere tuoche moko makapo ni kori na irami ti piel ripeny tinyalo winjo maber mae unge to gima timre kiwacho ne kaka no chakre kama ne remni ochakre to kaka odhi inene nadi to nyisi no dhi mana komedre awinjo kimulo kamoro kanyo ni ng'ato biro komakore manyiso ni nitiere kod chandruok mokalo yo ka kore koni tiwacho ni en rem makor kacham ma bende rem madhi nyaka yo ka bade makor kacham dhi nyaka kor ka balembe dhoge kor kacham ang'o momiyo kor kacham moro nyalo pimonwa mondo mi oganda wa ong'e malong'o gima timre adundo ni kon mane kor kacham koro ibo yudo nitiere jomoko ma pod nyalo nyisi na winjo kora duto but mondo mi iwach ni kada kibiro kamano ok wabi wacho ne Ruth chopo gi gine nitiere test mabe pod wabo timo mondo bas wa clarify ne mae en tuo mar adundo
ma mori nyalo mulonwa ni tests gi gin test machal nade nikech pile pile wachoga kaka ulakteche ni okinyal wacho ni ng'ani nitiere gi malaria nyaka pim remo mane kute mag malaria kok inyalo wach ni nitiere kod malaria mondo mi wach ni ng'ato nitiere kod buok mar adundo utimo tests kaka mag diagnosis utimo nang'o koro wawachoga ni luwre gi kama tuoni oyudi ka gin pinje maoko ma ambulance ni wawachoga ni kamoro amora nikech giwachoga ni around 8 to 10 kilometers from any hospital or from any street ka un kaka pinje maoko to jok mani ambulance go kaka gichopo ne en nikech dog watni ama ng'ama no yudi ka ama kata in iwuon inyalo go simu to gibiro to ka gichopo gineno no inyiso gi ni remni koracham badi koracham lembi koracham to gima gikwongo timo en timo gimiluongo no ECG tracing. ECG tracing ineno kaka koro kuma ukete la penj laktar ni. Kar penj laktar. Ibo yudo ntiere tracing aina no. Mane toka ni? Mane toki no marakwar no. To tracing no kende kisetimo giche ng'eny chika itie ambulance ibo ng'eyo ne ntiere gima warango ma waluongo ni ST changes on your ECG. Ko king'iyo kamae ibo yudo ka koro ja ambulance ni gocho ne hospital to nyiso hospital mano koro sana sana igocho e casualty tinyiso gina ayudo jatuo kamae wen gi rem dende koracham watimo ECG mae gima onyiso koro mano ka uponi wach ni ine pinje maoko go to kata ei Kenya kae sani kiyudo ambulance miluongo ni ACLS trained ambulance tibo yudo ka nurses gi daktari matiyo e ambulance no gin kod ECG machine no gibo timo ni gibo interpret ka gise interpret kok ginyal interpret wawacho gani samitimo ECG ni dakika 5 gochne hospital yud daktari tiyo tija dundo mondi nyise ne mae kaka ECG chalo interpret no sama gisegine kamano the first thing mawatimo en mi aspirin kich aspirin bo miyo remo bed mayot koro mane gimo wakwongo miyi to kwa miyi nikech sana sana wawacho ni ng'ato muony aspirin achiel ma en 75 mg mae wamiyi aspirin 4 ma en 300 mg mondo yaka remo bed mayot to kondo clotting no kik medre poto no kik medre ahinya koro kwasetimo kamano to waringo kodi watere hospital kopone okiluongo kata ambulance to yudo means ni bi idhie hospital casualty kama wakwongo ni nie chande kaki dio lang ma casualty no to wabiro bwane no nin kanyo immediately in wami priority kaka Nairobi hospital onge kata registration mitimo wateri kama waluongo ni resuscitation room kichopo kanyo watimo ECG waketi e monitor chande remember ECG tracing ni yeka kama moro mwabonene monitor eni mana mae bo kelo nwa picha ma nyiso the whole heart, that is the left and the right side. Koro from the ECG tracing waseng'eyo ni kae en kama ikwarango gi symptoms bende minyiso wa kae wakawo remo ntiere gik mwarange iye mwakawo gimiluongo ni full blood count mae wadwa neno nikech sache moko ka rembe ni piny mwaluongo ni anemia ibo yudo ka jatuo bende biro gi rem mar koro kwayudo ni gima waluongo ni HB is okay or hemoglobin en okay then wachako warango gimiluongo ni kidney functions wabogolo remo podi mwarango gimiluongo ni UECs mano en manarango ni nyarogno tiyo nade mara adek watimo gimiluongo ni troponin koro ema bo nyiso wa exactly ni adundo ni shida but sami biro gi problems giduto okang dwarit troponin mondo wami yud matokeo mare waboka witu mi yedhe mago ma chungo rem ama duko rem chien wabo medi oxygen wabo mi yath miluongo ni nitronol mamedo yawo leche mag adundo mondo remo okal wamedi oxygen then wa activate cath lab mano kore kuma tiye miluongo ni cardiac laboratory center koro wabo activate that cardiac laboratory center kanyo kinyalo yie na mondo mi wayud weche manyene machuo kae to kwaduogo to kanye mwachako godo en mana ni seche mani pimo na winjo kiwacho no kacha ni aspirin tiere kaka inyalo ming'ata ambulance mondo mi remo bed mayot mak mana ni matiere ga kod nyomoko bende matiere ga kod chandruok mag remo ma ok put mapiyo piyo maremb gi yot naturally koro kochako mede aspirin to entiere kod buok mar adundo
ang'o madhi timore ka, ji aina gi itimo nade, nikech entiere kod remo ma yot already, entiere kod tuo mar adundo, oirigo kod idhi kod osiptal. Wawuok e pinje maoko, wantiere Karachuonyo, wantiere e Got Onyuongo, kama ambulance mondo mirom godo ok en tich mayot kata matin. Idhi tim nang'o? Kik idhi mabor kik isudi. Kwaseyudo yueyo to waduogo mana gi kanyo. Dial *487*3# to get this song. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, I'm trying to catch up on single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Nyakwa Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wakatielo makawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. I had taken 7 days away for prayers and fasting, meditation and reflection. Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua koro wacho ni onge mare chenro mag sirikal jumbe mokalo ne nikech nyocha ene lamo gi tweyo. TSC requires that you just have a C+ and 2 teaching subjects. Over 30,000 students have gone into pursue education. Ekin jopuonjre moyo 895 mane otimo KCSE ga mokalo, moyo 250 kende moyudo thuolo kuonde tiegruok mapacho ka. Tumeambiwa tutafute nyumba mahali ya kukomboa juu sasa hapa hatuwezi kukaa juu hatujui ni mpaka lini. Sirikal ochako chenro mar daro ji e kembe mag jot ma Mai Mahiu kuma nyocha otergi e bang' masira mar oula. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en telo mogik. Telo mogik en ga mari jahera mar chenro ni tendo ni penjo duto te ma inyalo bedo godo. Wantiere kod jalony Millicent studio ka obro dwoko penjo duto te ma intiere godo. Kane wachako chenro e kidieny mokwongo nowacho ni nitiere moko ma inyalo geng'. Kendo nowacho kata ni kaber to ber kigeng'o moingo chopo ni dwa ni dhi e osiptal. Mori nyalo dwaro mondo mi dhi e osiptal to kaka inyalo dhi e osiptal e yo makare onge. Ambulance onge kaka ne wawacho cha. To kapok wadhi mabor ahinya kanye mane wantiere. Ine gwengewa ambulance onge iwinjo ranyisi gi dakika ka bende pod medo sudo. Ang'o monego beni ng'ato timo? Aparo ni tuo mar adundo ok bi miyowa seche mag rito ni nyaka koro yud yo minyalo dhi kodo e osiptal. Koro emomiyo wawacho ni kinyalo geng'o tichak geng'o chon. Nikech kata jochon nowacho ni chako chon noloyo dhi ajuoga.
To kosetimre wawacho ni gimikwongo timo kata bed mana ni isebedo kimuonyo yedhe mamoko kuong imuony aspirin nikech gimobo konyo ni en ne obro miyo remo bedo mayot to kaka ne adundo dokethre muscle ringo no do bedo nikech ing'en ka muscle no wawacho ni otho, which is called infarction or scarring to kata watim ang'o kata ibi mana Nairobi hospital that damage is done ok obi chiedhre koro emomiyo wawacho muony aspirin kisa muony ka osimu kiyiena. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni. An gi penjo mana dhi. Dhi nyime wawinji. Chunya ne sani an gi ich dweche abiriyo. In gigni? Mar dweche abiriyo. Ich mar dweche abiriyo. To kapok namako ich, chunya ne ridre ga. Yani kata sechiemo yien to ni lach, to chunya dhi kabisa. Then kane amako ich kane dhi hospital to ne oyud ka pressure ni malo. Ne 144/96. Then kane dok kawuono to en 138. Koro kang'eni mano ber kode kawuono ber kawo to kod ahinya nikech chunya maridore na sani koro awinjo ka olengo ok ridre. But pressure to kadhi yudo ka ni malo. Yena mondo miaka simu machielo kaito wabro tude gi maa. Hello, penj laktar. Mosainya awito ja neno nano. En gi ich iwinjo statement neno. Mori nyalo konye gi paro kako nyalo timo. Ntiere jok mamiyo mako ich to gi yudo pressure man malo ma waluongo ni gestational hypertension. To ntiere moko ma kiseyudo nyathi to pressure no boduogo piny. To ntiere jomoko mabe ka nise kata yudo nyathi to yudo ka pod daktari nyisi na med muonyo yedhe. Koro en mana walemo ni odhi oyud nyathi makare to bas kosetieko to oendelea kaka daktari onyise keche daktari bo nyise ni koro sani inyalo weyo yedhe ama inyalo medo yedhe kalure gi pressure ni nowuok kanye to ang'o motimre nikech nitiere jok ma komako ich no te ka pressure dhi malo. Koro en man kochako yudo nyathi mar ariyo ma mar adek maluwo mae to wa monitor pressure nego. Antiere kod Sharon e line. Sharon, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Sharon. Ogle. Adundo na gocho matek. Ma ka ing'iyo last na kagwecho 2 weeks ago. Koro samoro kan gi wasiwasi to natim gini. Kan ka sama ya wanga. Koro abedo gi anxiety. Koro ateni mani makila dundo ma gocho matek. Sharon, kanyalo penji tiere gigni adi? An gi 55. Tuoche mag pressure, sukari, intiere godo koso? Aonge sukari. Pressure be poko ipimo ga lakini poko nyisa ni an go. Erokamano ahinya, jalonywa biro duoko. Antiere kod simu machielo. Hello, penj laktar. Hello? Ngama ni kitu neno nyalo chemo machal. Kanye mawadhie omiyo kete mana ka kikisudi nikech kar thieth kanyo ema koro adwa ni mondo mi wadonje. Iwinjo chandruok mar Sharon? Entiere kod adundo magwecho matek mokalo kotiyo tijene onyalo chapni kaka ng'ama miyo. Openjo ni ma adebede ni en chandruok kata ranyisi ni onyalo bedo kod tuo mar adundo. Onge kod sukari, onge kod pressure. Koro mar Sharon ta anyalo nyise ni gima ber mondo tim mondo odhi one daktari manyalo ng'iyo nikech kan watimo gimiluongo ni ECG wabo neno ni kata ka adundo oridre to what level nikech nitiere gima wacho ni gidho kizungu ne SVTs mibo yudo ka ng'ato obuogre to bas adundo ni gocho matek mapiyo piyo. Koro gima wanyalo timo en keto ni gimiluongo ni holter. Holter monitor nitiere ma idhi kodo en kaka ECG waketo to watach gi gima thin maket kaka radio a small one makita
just nusu masimu otin kamano ten gi gima ket kaka cassette mane wan kod chon kande koro gini bo record for 24 hours then wanyalo neno ni to ang'o mano otimore rate mari adundo no ne gocho machal nade and between gima waluongo ni normal amen gima waluongo ni moderate amen gima wacho this is severe mar ariyo kopono ok wayude e sano modhir daktari no ama moketne holter botieko 24 hours no pok wayude to waketo ne gima iluongo ni reveal link ket kaka USB wakete on your left side wang'ado kama this kama to wachuoye iye make maka kanyo ochal flash disk ing'ade wang'ado skin kama this to wasoye kaka ituo USB cha yene mondo mi akaw simb Gladys. Gladys, hello, penj laktar. Ruth Oimore nya machiegni. An gi tuo sukari kod pressure. To an gi 60. Koro gima tima kaka kawuono awinjo rem moro ewi tunda for about 5 minutes. Kacham kachich? Kaeto dogo lal. To rem man ga ahinya en mar tiende na ma giremo 24/7. Kasto iya bende naneno ka nigi size moro ma ok ni kare. Kato an gi ich mokuot, odwa nagol muya, odwa kora keni mana dunde marach kata en ang'o. Mane gima timo, ok ang'e ni daktari de wachna nang'o. Iwacho ni remni en gi ewi thundi kacham koso kachich? Kacham, biro mana kawuono nie mawinje matin, ochuoya matin gimoro dakika 5 to dogo lal. Kik idhi mabor, jalonywa dhi duoko, yien akaw simb Dorcas. Dorcas, hello, penj laktar. An gi shida moro. Machiegni wawinji. Asebedo ka dhi osuptal. Kora bate konchiel on my left side. Nigi shida. Oremo. So oremo nyaka gi pat wiya gi bate kono endo. So nadhi yato osuptal moro to opim gik remo gi nigo endo. So koyud gimoro amora iye. Abe nyalo bedo tuo mar adundo. Wadhi nyime. Okay. Koro wachak kod jawinjowa. Marem no biro dichiel dakika 5 kacham entiere kod rem e tiendene iwinjo chandruok mane entiere godo koka we obi ir. Koro jawinjowa an anyalo mna nyisi ni rem nyalo biro. But kalure gi gik masewacho in kod tuo mar sukari, in gi tuo mar pressure. In kod higni 60. Koro mana en something ma oripo bene ok ibeda beda ni wacho no biro matin to dhi. Aparo ni da ber mondo idhi e osuptal. Nikech kopon kata en buok mar adundo kata dakika 5 no. To kwa timo troponin kata kiny kata orucha. To bo nyiso wane ne nitiere shida kod adundo. Koro mane gima nyalo nyise to bas nitiere ka in kod tuo mar sukari. Rem ok bi bedo mang'eny kaka ng'ama onge tuo mar sukari. Omiyo inyalo wacho ni nawinje dakika 5 kayo dhi olal. Koro en gima ok oripo bedo no iwacho acha na no dhi bud no biro no lal. Nikech ka wayude kata wach ni kinya murucha to higni mabiro ok bi bedo marach ni adundo no kaka kwaweye kendo chako biro mar ariyo. Chako chon ber mane wawacho cha molo dhi ajuoga. Penjo mar ariyo daktari. Mare ok da wach nikech ok onyiso wane en higni adi namba 1. Owacho ni owinjo rem koka cham nyaka wiye. But kata kobiro pod nyaka wapenje to kata kiwinjo remni en dakika adi namba 1 in gi higni adi nikech nitiere onyalo bedo ne en rem ma ok wanyal wacho no owuok e adundo. Koro nyaka warang gik ma wawacho ka duto then wamedo gi remni eka wanyalo wacho no tuo mar adundo then wakawo remo watimo ECG then wawacho no koro mae problem ma wan go.
Nenore ni chandruok ng'eny ka mokalo to ber mondo mi oganda wang'e kaka ginyalo yudo konyruok kata kama ginyalo yude konyruok. Mak mana ni ne jawinjo moro penjo to bende inyalo thiedhe. Osetim diagnosis moyud ni ng'ane to entiere kod chandruok mar adundo. Thieth thoro chalo nade? To ng'ato bende nyalo chango chuth? Thieth gin didek. Wan gi thieth ma iwinjo rem, iringe bire osiptal seche 6 pok okalo. Wach ni ichako kinyi saa 4:05 isechopo osiptal. Mano waluongo ni the window period ma wanyalo konyi to kata kisechango bidok ot ok ibi yudo shida mang'eny kaka ng'ama obet maybe ndalo 2 ndalo 3 kochopo e osiptal. Koro within the window period kichopo e osiptal to watimo ni test go to wang'eyo ni shida ni kani. Warango ni in gi higni adi. Kin gi higni 60 kadhi mbele ng'eny ji bo yudo ka ng'ato bo wacho ni no yudo stroke ma obedo gi shida bo ng'ol konchiel. Ibo yudo no oseyude kata ne leche ma i obwongo ne osetim ni surgery makoro maybe kichaki mede yedhe mwadwa miyegi to nyalo bleed. Koro nitiere yath mwabo miyi e casualty makata ka wawach ni ine e center ma onge cath lab koro kaka wan Nairobi Hospital gi suptande man Nairobi ka en kod cath lab. Nitiere yedhe ma waketo e group achiel miluongo ni thrombolytics. Wabo miyi to ye yusha gine remo no mondo bed mochot. To yedhe go gin mana specifically leche mag adundo. Ok gibibio kuonde modong. Koro ibo yudo ni ng'ato no ogine remo beti mayot bu ogine owuok e gine mag obwongo. Ok bitimre kamano. Koro wanyalo miyi yadhno ka waonge cath lab e osiptal. Wachako wamiyi koro wasewuoye aspirin wamiyi yath miluongo ni nitronol mayawo lechego mondo remo ring mayot. Wachako wamedi oxygen kich sama wawacho ni lero odinore oxygen ok ne dhi e gine to kwarango maber ng'eni adundo ma en pump ma ogoyo remo to dhi e obwongo to dhi e nyarogno to dhi e tielo. Kae bas remo bo wuok e tiendi kod obwongo kendo ka duogo to dhi e adundo titero gi e obwoye mondo gibed omed gi oxygen. Koro ka in e casualty gima watimo maber en casualty ma osiptal mane. Koro kwaseng'eyo no wan kod center ma ibo teri e cath lab to okwabi miyi yath miluongo ni thrombolytic ma koro boye yusha remo no. Wabo weyi to wateri i cath lab. Koro wasemiyi wach ni yedhe ma i casualty wamiyi ma oxygen kango wamiyi aspirin. Koro kwa wan gi cath lab to wateri e cath lab. Kwa teri e cath lab wachopo to dakika 5 abo bedo ni aseng'e ni mani en Ruth Otieno remo nochako shida nochakre sama kama dakika sama imiya ripodi no to an kod jok mwatiyo kodo wa prepare within 10 minutes wase dwaro gimiluongo ler man kae wadwa dhi kode nyaka e adundo ama wadwaro ler man kae kaluwre gi kaka ibiro ngiche seche moko pressure be odok piny makoro ok wanyal yudo ler man kae wadonje ler mane kae wadhi nyaka e adundo. Kwachopo e adundo koro kae anyalo chung' matin dakika achiel koro donge ng'en wawuok e tiendi piny wabiro nyaka kae. Kwachopo kae achopo gi gimiluongo ni catheter gin tubes matindo tindo then warwako gimiluongo ni waya e iye ka to wakalo kuma ntiere kuma no ogine no odinore no. Kwasekalo gi waya no to waketo gimiluongo ni balloon. Balloon en kaka normal balloon minyalo kudho. Bar koro ok wakudhe kamano nitie gima wagine koro kaka pump. Donge kaka watimo pump mar ndiga. Koro mani watimo pump mabiro kudho balloon ni. Kose kudho balloon ni donge kanyo yawre to wagolo balloon no to waketo koro gimiluongo ni stent. Stent en kaka donge neno wire mesh mar gwen ma en XX chande kako bedo rolled chande koro waketo kanyo to yawo kanyo to remo ringo. Apani onegi miya date machielo mondo mi biduogi twagni pok watieko. Gimomiyo pok watieke adwani mondo mwangi kaka wanyalo geng'o tuoche mag adundo. Adwani mondo mwangi kapo ni ng'ato yud kod tuo mar adundo ere kaka onego bed no chiemo ere kaka onego bed no exercise. Kapo ni ng'ato hike osedhi mabor entiere kod thuolo mamalo kata entiere kod tuo mar adundo ere kaka onego bed no nyalo dak. Miya date machielo.
Wabro loso donge. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? An atiyo Cath Lab Nairobi Hospital. Inyalo gocho e casualty wa which kigocho e namba ma 07 03 082 000. To kidwaro namba na inyalo gocho on 07 28 59 4113. Amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar. Ageno ni boduogo machiegni ni nikech nawinjo ka jo moko penja ko chien kocha iwacho Cath Lab mang'eny. Ni se pime chien kocha modi bo pimo no odiechieng' machielo ni Cath Lab kare chal nadi. Ibo tangonwa video kaka Cath Lab tiyo gi gik mutimo kuno. Abo kelo no. Penj laktar ko kalira Ramogi TV, ngima en mwandu, geng'o ber loyo thiedho. No wachonwa ni kaber nyaka ichieme yo makare. Tim exercise chapni ka nitiere kod pressure, ka nitiere kod skari, madhiath kaka dwarore. No jogo picha mawa eruru kamano mang'eny. Ne director na Lindsay eru kamano mathoth. Ni producer na Papecho Okoth eru kamano ahinya Nyameja. Adi luonga ni Ruth Otieno, oriti masane.